campaign bende osechako e gwenge Ah, mana wuoyo gi ji mana moso Nominations dhi moso nadi? Moso. Campaign Nikech dhi nadi? IEBC to wacho ni campaign, chakruok mar campaign e gwenge chakore chieng' tarik 8. No gima dwe mar IEBC temo wacho en gin ng'e IEBC ng'e election margi. Yes, yeah. Donge party lando nominations. Koro ma en campaign mar party. IEBC kochopo tarik 8 nabet Koro chako mar kom. Mar kom koro mano mar IEBC. Sani itimo mar party. Nikech ok inyal dhi nomination gi campaign. Nyaka ilos gi oganda. Adier. Nyaka ilos gi ji. Koro Nyaka ithiedh IEBC party. kose announce wadhi loso mar gene. Idhi los koro mar margi mar kawo kom. Tinji ne ing'e ni chieng' Jumapil mar juma mokalo jatend piny Kenya ne nitiere e gwenge mago mag Siaya. E kaunti ma Siaya kanyo bende ne gilando ni koro ODM gi UDA koro gisewinjore ni koro UDA koro ok dhi chungo ng'atgi. Koro chal ka gima en ne giloso mar mondo mi koro ODM gi UDA ochung' achung'a ng'at achiel. En paro ma ineno ka ni kare koro nyalo bedo ni duoko kata mana kwan mag parties madhi chung'. Oduoko kwan mar parties madhi chung' piny. To ok ne en UDA kod ODM chung' ng'ato achiel. En UDA ok chung' ng'ato. Ok chung' ng'ato, Nikech koro giti kod giriwore. ODM sani, koro ODM madhi chungo ng'ato. But parties moko to pod oyie ni chungo ng'ato. But en gima ber nikech koro at least party within the interference mar the national government ok dhi neno ahinya. En mar ng'ato kapo ni ulterior motives to pod botimo atima lakini en ni koro UDA ok dhi chungo ng'ato Ugunja but ODM dhi chungo ng'ato, parties moko be chungo ng'ato, jo independents bende dhi biro mopogore opogore nikech weche mopogore opogore momiyo gidwa chung party ma gichungo everything else. Lakini ODM to wadhi timo nominations awacho ni ji 4 onyalo kata bet ji 2 nikech an sure na an kuno to onya bet ji 2 kata ji 3 nikech ing'e nitie jomokano card mar independent koro i resign party to pod idwa party koro ipimo weather kaka chal. Ting'e nyalo bedo matek nikech